Erokamano nyakwara Ramogi kuom miya kinde mari. Wan be waikore makare Ramogi TV mar kelo ni weche manyien mag migago ka wan gi weche mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge gi tunge duto ma Kenya. Mokwongo thuond weche. Obila mag Okwach Kich nomako achich mar 12 e nek mar Ong'ondo Were gapiko miwacho ni notigodo e odiechieng' mar nekno. Koro dwa bedo mang'eny Homabay. Jotelo koro dwa chalo ka gima bare wach ma ok aneni ber ahinya. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olando loso romo mar lalruok gi jotelo ma Homabay mar manyo kwe e kaunti no. Sitangwa ni ukweli alikuwa ameduka visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Obila ma Kayole manyo dichuo moro mitudo gi nek mar miyo moro manonegi odiechieng' mane dhialo odiechieng' mine. Erokamano kuom miya thuolo mari machiegni. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okono dhi loso romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Homabay kendo lalore matut weche mag manyo kwe kod winjruok e kaunti no. Mbadi nomedo ni gibiro go mbaka kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo mi gibed kod twak e kindgi kod jotelo moyier mawuok e kaunti no kama oting'o gavana gi jood bura kaka yor tieko ywaruok makelo tulo e kaunti no. Koro dwa bedo mang'eny Homabay. Jotelo koro dwa chalo ka gima bare wach ma ok aneni ber ahinya. Nyo wachako maber kabisa. Nyo wan gi riwruok motegno to inwang'o ni nitiere suku mang'eny kun mang'eny minwang'o ni kichako siasa moro amora kata yiero mag party ng'ato wuok kamoro to dhi gi beti to beto bad ng'ato malwar piny. Ji betore gi bete, jomoko betore ma inongo otieno ni kia ng'ato yud ko obet gi beti onegi samoro yudo me puothe. Ok en gima ni kare. Koro abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla. Pod anyalo weyo matin mondo mirima manyo nitie e wach owadwa ma nyol owito ngimane mondo dok piny matin. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni sirikal jano machoko omenda maromo tara 2.5 e omenda 225,226. Mbadi bende olero ni ei pesano jotije sirikal ibiro chok kuom gi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Okoni pesa miholo tok duok ne sirikal dhi yudo maromo bilion 46. Kare kamano jatelo notielo ni piny owacho chano mar holo kowuok oko. En pesa maromo bilion 284 to midhi hol kowuok e pacho ka en bilion 591. Mbadi nokoni gitiyo kod yore makare maduoko chien yore mag osuru, gino ma ok nokel ng'anyo e kind jo Kenya kaka manotimore higa 2023-2024 kaluwore kod gwelo pacho ganda. Nyocha nwachako go mbaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo. Paro moa kata kuom jotije, jogohala ma bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike. Wachako wang'iyo gi kendo nyo watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero wagolo oko. Pesa morango choko en trilion 2 bilion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9. 559.9. That watching the bilion 560. Then grants wabro yudo bilion 46. Pesa wabro holo oko en bilion 284. Wabro holo in Kenya en bilion 591.1. Apisa mag Okwach Kich ochako mako achich machielo mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Amos Baraza Kasili ondhi e gweng' ma Darajani Kibera e boma ma Nairobi. Kaluwore gi apisago, Baraza mane ema ne riembo apiko kido mar Bajaj Boxer manotigo de luwo jaod burano Otieno manochiele gi magina.
Kaluwore go pisa mag okwach kich apikono chal gima noma kod picha mar wang' dede e apaya machiegni gi od bura mamalo. Ofwenyore bang' ni baraza noyudo chudo mar siling'50,000 kendo en janjore mosebedo katiyo ga apiko e timo njore e yo mopondo. Obila medo dino ne chuk dar moko ariyo mar katongona ma VVIP rooftop e boma ma Nairobi kaluwore kod tho mar rawera moro majegni 17. Wachore ni rawerano nowito ngimane tok goye kod chuk dargo ma bang'e nopando ringre mare. Nonro mar bero nyiso ni rawerano nowito ngimane tok ka nogoye kuom kinde malach. Jumapil tarik 8 dweni e kinde mane Wilberforce Kisia majegni 17 wuok odgi e kadak ma Kangemi, nokong'eyo ni mano ne dhi bedo odiochienge mogik piny ka kendo odiochienge mogik mar miyo ji mor e katongona ma VVIP rooftop Bore Nairobi. Mimi mara ya mwisho kuona Kisia ilikuwa Sunday saa 3 hapo saa 2:30. Kuom ndalo 4 familia mare ne manye ma ok yude ka tipo mage e mbui mag oganda mag katongona no noruchi. Nikapigia cameraman, kamwambia bro wangu alifika club, akaniambia alifika. Na alienda wapi? Akaniambia bro fika VIP mwenyewe ujiulizie. Joneno wacho ni nogoye kod jorita ariyo mar katongona makanyo tok ywaruok moro matin. Negi maki gi ng'ute kendo ywaye nyaka room manowite ngimane. Wamesema ya kwamba walidance kufika saa 9. Alichukuliwa hapo na bouncer mmoja, akampeana kwa ule mkubwa mwenye alimshika shingo, akaenda naye kwa hiyo corridor. Jotend katongona no noluongo mana obila odiochieng' manyien odhiambo mondo gol ringre ne. Nonro mar bero nyiso ni nowito ngimane tok go dende kuonde mopogore opogore. Mnisaidie kama mtanisaidia mtoto wangu atafufuka. Lakini mnisaidie tu mtoto wangu akia mtoto wangu aki. Familia mar Wilberforce ywago ratiro ne wuodgi ka gidwaro ng'eyo gimomiyo noyiene mar tiyo kanyo kata bed ni pok ochopo higni 18. Jotend katongona no wacho ni girito lipod nonro mar obila ka jorit ariyogo gisani odinegi e tesend obila. Jaelieta, Ramogi TV. Jotelo mag din mawuok e kaunti ma Busia ogolo ng'ur margi e wi medruok mar rowere matiyo kod yedhe mamero ji e kaunti no, yedhe ma gichich ni rwako e pacho ka kowuok e piny libamba ma Uganda. Jodologo kotelnegi kod Sunday Makongolo mar Unknown Soldiers Ministries ne ogolo ywak margi e wi medruok mar rowere mosedonjore ohand loko yedhe mamero ji ka ok ginono maber midhiero ma yedhego nyalo kelo. Kane gitwa gi jofwambo e boma ma Busia, ging'ur ni sirikal onego chak chenro mar gero kuonde rieyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji, kaachiel kod daro nyithindo madang'ni e bombe ka gigolo luoro ni tiyo gi yedhego nyalo hinyo ngima oganda. Gikwayo sirikal mondo med osuru ne yedhego moyangi mondo mi okonyi e geng'o jendego kuom ng'iewogi, ka bende gikwayo jonyuol mondo med bedo motang'. Wapelekwe pale wafanyiwe ushauri, guiding and counseling, wafanyiwe ushauri, washauriwe, then wachiliwe tena kwa society. Wakishawachiliwa kwa society wawalete kwa makanisa, unaona, wawadirect kwa makanisa, wakuje pale wapate wachungaji. Kuna wachungaji, ukiangalia hao wote ni wachungaji ambao wamekomaa, waweke kwa mikono ya wachungaji wawale, lakini kuwafunga sio kuwasaidia. Instead ya kuwafunga wapeleke kwa rehabilitation centers. Drugs, alcohol. I had a sister die of alcohol accidentally, but she died. Alcohol can kill you. Drugs can kill you. You don't need that. Jesus will get you high, and there's no after effect. I tell you what, when I spend 3 hours reading the Bible, I am so full of the Holy Spirit, I buzz. Literally. Buzz. You understand what I'm saying? I can feel the peace of God like a river. Kwa hivyo wazazi wanastahili kuchunguza, wakiona chochote ambacho hawakijui, wasiache, wajaribu kujua ni nini. Kwa maana vitu vingi tu vinakuja. Na wajihadhari sana, wazazi wajaribu kuongea na watoto, kwa sababu bidhaa hizi zinaletwa katika ladha mbalimbali. Mpaka tunaambiwa kuna bidhaa ambazo sasa zina ladha ile ya Cerelac.
ili hata watoto wachanga wanaweza kutumia. Jodak mantiere alwora mar Kantafu mayudore apaya Makangundo koro golo ywakgi ka giwacho ni nitie ja ohala moro mamoyo piende jamni e lela odiechieng' ka gotieno ma ywayo ondiegi masani koro monjogi. Jodago bende ywago tik marach mawuok kuom piendego ma giwacho ni hinyo nyithindo matindo masomo e skul mar Kantafu mantiere machiegni kanyo. Giwacho ni gisekwayo kony koa kuom joma ochung'ne ler mar alwora kata NEMA ka jalup County Commissioner kata ten sirikal mar kaunti kod obila ma alworano maonge resruok moro amora. Gikwayo johalano mawuok e piny Somali mondo omany komachielo madomo e piendego moloyo keto ngimagi e kind akuru gasumbi. Inaleta harufu mbaya area hii, inavutia visi pande hii, inavutia maumbwa pande hii. So hatuna security hapa ya Gozi. Na institution zote za serikali hakuna hata ile moja hatujapatia barua. Barua zote tuko nazo ndio hizi. Tuko na OB number, tumesafu KBC police station na barua. Since barua ya kwanza KBC police station walipokea ni tarehe 20 June 2022 na ndio hii. Tukasafu Neema na barua nayo Neema tuliwasafu na barua tarehe 27 mwezi wa 6 2022. Hatutaki kusikia ati hiyo Gozi zitakuwa huko. Hatutaki, hiyo ni haki yetu. Hatutaki Gozi. Hata watoto wanalalamika, walimu pia wanalalamika, wanasema pia wakiwa shule wanasikia hizo harufu za Gozi na zina wadhuru kabisa. Hizi kaa na hiyo harufu, anakaa mahali mzuri. Sisi harufu hata huwezi kula mpaka sakura. Hata mtu akitembea kwenye unaangaliana hivi ni wapi ama ni panya imekuvia ndani. Anyuola moro e gweng' ma Kayole kaunti ma Nairobi koro ywago ratiro ne watgi tok johera ne chwoye gi pala kendo nege. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi tarik 11 dweni e ode kendo lipot mar nek mare nochiw kod achiel kuom nyithinde e tesend obila ma Kayole. Lit kod kuyo kwa kogwenge ma Spring Valley, Kayole, boma ma Nairobi, tok miyo moro negi e yo makoch. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi gi jal ma wachore ni ne jaherane. Kaluwore gi wede Kate, tarik 11 dweni, odiechieng' ma bende idhi alemine. Negi yudo ote mapodo makogi kod buok kowuok kuom achiel kuom nyithind Kate ni Kate ochuo gi pala kendo negi. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika na nikakonfirm, nikapata sister yangu ni ukweli. Alikuwa amedugwa visu mingi sana. Zaidi ya 10 kwa kichwa. Na uchungu ni mwenye alikonfirm ni mtoto. Wanegi report mano ogo tarik 11 gi nyathi ma jahigni 10 kama. Mano dhi e police station ka wacho ni ng'ato mabiro ga odgi pile pile nokosana gi mamagi mochwoyo pala. Anne Wamboi ma en nyamin Kate olero ni onge gwandruok moro amora ma ging'eyo kaka nyuola mosebedo e kind Kate kod Sami kata obedo ni ne ok gikendore. Kata kamano, odiechieng' ma masirano notimore, wachore ni Kate kod Sami ne nigi ywaruok moro e kindgi. Sijawahi sikia hiyo mambo ya kupigana, watu wamepigana ama wako na vita, sijawahi sikia tena. Hiyo ilikuwa tu mara ya kwanza na ikahappen hivyo ilihappen. Wakati mtoto aliulizwa akasema anamwonanga akikuja kwao. So ni kama ilikuwa na ugomvi kiasi. Wakati aliingia ikakuwa na ugomvi na vita ikatokea hapo na akachukua kisu na kadunga huyo msichana. Jatendo bila tesendo bila Makayole John Owuor wacho ni apisas mago kwachkich tesendo bila no. Osechako timo nonro mar fwenyo hie gimano miyo ne Kate yo machalo kamano kendo mar mondo miyo Makachich mitudo gi nek mare. Polisi kana odhi kanyo oyudo ka en adiere ni mama no ochuoge pala kendo remo pongo kama oninde no to ng'ano no owuok motoroka nolal. Koro bot imanye gi polisi. Anyuola koro dwaro mondo miyo tim nonro makare kendo mondo Kate oyud ratiche. Justice yasise tuifanyike, ametuachia watoto
tunaomba justice ifanyike. Sami pahali huko, tunakuachia Mungu na tunaomba tu justice Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV, wakaw yweyo mokwongo waduogo bang' thuolo machuok. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yiem tachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensia. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Koro kai midwa ng'eyo ohala ma puodho ndwa mi, onego bed ni kusechopo kata onego bed ni ang'ena bro gunda di puodho ni. Machiegni kendo, jatend migawo mar thieth Aden Duale onyono piny ni ok obi loko chik e chwalo jotije mag UHC ne 10 counties. Duale mane loso e lok tich mar migawo mar thieth ndalo achiel bang' jochiw thieth go bago ng'anyo odiechieng' manyoro ka gidwaro mondo mi ndikgi e yo mongirore, ka bende gidwaro mondo mi omigi omenda magi mag aheri. The healthcare workforce in our country is the biggest investment we have. It's the greatest pillar that we cherish in the attainment of the universal health care. And I want to speak to the UHC staff, because they came here and they're telling me not to transfer the payroll to the counties. I will be the last person with my many years in parliament as a majority leader not to violate. I will not violate the laws that I participate in. If you look at the fourth schedule of the Constitution, health is devolved. It's a function of our counties. And function and resources are well documented. Resources follow function. The UHC staff have a contract with the 47 counties. They don't have a contract with the MOH. Their contract is with the 47 counties.
And I don't know why somebody somewhere in the previous leadership decided to transfer the function and keep the money at the headquarters. I want to make it categorically very clear to my colleagues, to my friends, the UHC staff. We can talk about other things, but the transfer of the resources, the payroll, is not negotiable. Chal mar somo e skund primar ma Soin Sigowete, kaunti ma Kericho, ne orochore bang' yamo mager manomanore kod koth maduong' mane chwe otieno ma piny oruodo kawuono nowalo tat kilese moweyogi nono. Midhiero mar yamo magerno oweyo jopuonjrego ka koro gionge kama ginyalo taye somgi, ka ochuno jopuonj mondo many kuonde mamoko mag taye puonj. Jopuonj kaachiel gi jopuonjrego koro kwayo sirikal mamalo kokalo kuom jatend jogweng' Hilo Kemei mondo mi odonjre e wachno kapok midhiero omedore. Darasa letu lilibebwa na ubebo sababu ya mvua nyingi ilinyesha jana usiku. Madarasa matatu yaliharibika na wanafunzi ambao walikuwa nasomea hiyo madarasa wamekosa mahali pa kusomea. Tunaomba serikali tusaidie kutoka ofisi ya MCA yetu Rogony, pia ofisi ya MB Sigowet Soin, tunaomba usaidizi wako, na pia ofisi ya governor na pia ofisi ya senator. The classes which were damaged were grade 6, both classes grade 6 and grade 5. So if there is any assistance from the government, we are appealing that we get some donors so that we renovate the classrooms which were destroyed. It is now very fortunate for the children because it is something which will make the children miss a lot of missed classes. So I think the BOG members will report maybe in the next 2 days, and we shall sit down to find out what we shall do in order to help these children so that they cannot miss classes. Riwruok makedo ne ratich oganda Amnesty International koro dwaro mondo mi piny Kenya gi piny Saudi Arabia olos chike mag rito ratich jotije udi ma e pachoka kadhi tiyo e piny ma Saudi Arabia. Mari en kaluwore gi san ma jotije okadhe kakata chike matayo jotije lwedo e pinyno mane oketi e tim higa 2023 noweyo oko jotije mag udi mathothgi kadhe sand mokalo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Kaluwore gi nok mar tije e pachoka, piny owacho osebedo ka konyo rawere mathuru kamanyo tije e pinje maoko, kata obedo ni ng'uro osebedo e wi lwasi ma jotijego tiyo e pinjego mag Jo-Arabu. E nonro mane otim gi riwruok mar Amnesty International, oyangore ni moko kuom jotijego kadho e sand kod midhiero e kuonde ma gitiyoe. The report is essentially calling for the dismantling of the kafala system. The kafala system is set up essentially to produce second-class workers that are not protected under the Saudi labor laws. Saudi Arabia haijabadilisha mfumo wa kafala mpaka sasa hivi. Mfumo wa kafala ni kwamba yule ambaye anakuajiri anakuchukua kwa himaya yake, uko kwake, ni kama wewe ni baadhi ya mali zake na milki zake. Sasa yeye atakutumia jinsi anavyostahili. Nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki. Naambia what? Nono yango ni moko kuom jotijego imayo passport magi kod simbegi mag ong'we yamo ka gichope pinyno, gino mamayo gi thuolo ma tudruok gi familia magi e yo mayot. Nilipofika tu, changamoto ya kwanza nilipokonywa passport kwa mlango, sijaingia ndani. Nipatie hiyo passport, ngampatia. Alinosha mkono na simu, nikampatia paka simu. Ngoko na simu ndogo. They can be victimized by their employers. They work long hours, sometimes even 16 hours every day, and they have no time off.
the salary that was promised when they signed a contract here in Kenya is not the same. In some cases, it could be even 50% less than what we've seen. Moko kuom gitu no chiemo chuth kata imiyo gi chiemo moto ka iketo gi gininde dier ot. E kinde ma tich bende gitiyo ma onge chieng' yweyo. Ataro mara tich jotije. Saa nyingine unaweza pata nyumba iko na vijana. Kule ni nchi ambayo iko very strict. Hawaonekani na wanawake hawaonekani na wanaume. So wewe ndo ni mwanamke pale kwa nyumba. Wewe ndo unaingia kila room. So sometimes madhila ambao watu wanapitia mengi ni ya kingono. Kuteswa kingono hivyo. Maybe chakula, sometimes mshahara. Unafanya kazi but mshahara haulipwi. Na ukiuliza mshahara unajitakia matatizo. Bende giywago akwede magikadhoe kamotis gi nyinge magalagala machalo kaka misumba, le kata opamo. Akoro riwruogno dwaro mondo mi piny Kenya gi piny mar Saudi Arabia olos chike maketo jotijego e lwet sirikal kendo gologi e lwet weg udi. Yani narauka saa 11, nafanya usafi kuanzia saa 11 mpaka saa 5 saa 6 usiku. Hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya familia kubwa sana. Yani ni watoto wakubwa pia wameoa na wako hapo kwa hiyo nyumba na watoto wao. Yani ni mzee akona mpaka wajukuu kwa hiyo nyumba. We cannot just have one embassy, one office in Riyadh. We have to have several offices and capacities for the Kenyan government to hear their citizens' cries for help. Amnesty lero ni negitemo twak gi piny owacho ma pachoka kod piny owacho ma Saudi Arabia mano otamore chiwo dwoko ewi ng'ur makama. Oganda jo Kenya maromo 150 tiyo e udi e pinje mag Joarabu. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Timbe mag ter gin moko kuom gigo ma jokedo kod lwenje mag kit chwech tudo kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori, mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa. Ng'wech mar kedo kod lwenjego mag kit chwech pod dhi nyime e kaunti ma Migori ka weche mag ter bende sani kod tudo kod medruok mag lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod piny owacho yango ni lwenje mag kit chwech nitiere 51% e kaunti ma Migori. Bad migawo mochung' ne kit chwech dhi nyime kod nywando oganda duto e ng'wech mar kedo kod gigo eko majimbo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Chandruok kata lwenje e kind keny kata kind dak kata kind udi osemedo kadhi malo kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Director migawono mochung' ne kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Kenneth Omo wach ni migepe duto kod jopiny nitiere kod ting' maduong' e kedo kod midhieroni. Neno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodago buturiri ka kendo ke ancha kocha be. Koro weche gi dhi nyime ka kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal gorruok gi timbe maricho madhi nyime Migori kani. Omo wacho ni keses mag lwenjego mag kit chwech ma itieke kor gwenge gin moko kuom gigo eko ma pod thiro okenge mag kedo kod midhieroni. Temo loso wechegi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso wechegi e kor gwenge kocha kata Kangaroo Court osebedo marach ahinya kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine. Wakwayo kata mana polis to gi jodong gweng' kanyakla ni gik makamagi ok onego bed ni iloso gi kianyuola. Onego golgi oko mondo mi ti kodgi mondo mi mak jogi rwakegi iye. Ka gi deal properly gi one case, jomoko will learn from this. Lwenje mag kit chwech e kind jogo mokendore kata jogo modak kamoro achiel osemedore e kaunti ma Migori ka jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni weche mag ter e kind oganda bende koro jimbo lwenjegi mag kit chwech. Gigi medo timore nikech kata kaka ji odak e ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine, kech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi, oseyudo ka jomoterogi osehinyogi sana. E kinde mar dweche adek, mond liete 2 osego kendo koro hinyruok mathoth e lwet joter e kaunti ma Migori. Apisa maduong' e migawono mag kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Odhiambo Gwang' wacho ni mond liete onego were kod weche mag ter ka wuon pargi osewito ngimagi. Ka dichuo oseweyi, bed ng'ama otegno, bed jachir, chandri achanda gi nyithindi, maka Nyasachi, nite chandruok ninie ma Nyasaye biro gwedhi. To jogweng' bende waywak negi anyuola ka anyuola ni wawe chuno mondwa ni mondo tergi gi jogo mok nyal konyogi.
nikech tera ma wawacho ni en culture marwa ni ema mon mang'eny yude chandruok nikech ng'amo biro kar mondo mi okonyo ne kaka nyithinde nyalo somo kendo dhi nyime gi sikul to ni matin ma en go ni ema kendo goye kendo mae kendo ringo go. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dwaro mar wito oko omenda mar aguch dongruok e kuonde chung'od buche CDF e pachoka pod medo nyuolo paro mopogore kata kobedo ni board mar NGCDF yande nosedhi mbele kod kawo pach jo-Kenya e wi wachno. Jaod bura ma Nyakacha Duma Owuor wacho ni omenda no osetimo mathoth mabeyo kata obedo ni en adieri ni jood bura moko osetiyo kode arietha. Kanoloso Kisumo, Aduma bende nosiro dwaro mar ogai mar ODM Raila Odinga maneno ni omenda mag apaya mitayo kod kura kod kera onego duok e lwet governors ma pachoka e yor medo teko loch mar kor gwenge. There are issues which have been raised about the CDF. There are people who have been concerned, but because some of us have also been immoral and have misused that fund, so that has raised some questions. But I believe that the fund has done a lot and it will require consultation of leaders. There are issues which I've seen being raised by like my party leader about the CDF, and he has said that like in the funds, like we have funds for Kora, we have funds for Kera. So some of the issues which are being raised are also valid, like why would we have the national government coming to Kisumu to handle local cooler funds when we have a county government? Why do we have Kera operating in towns when this is a rural roads funds? Why do you have Kera operating in Nairobi or Mombasa? So those require consultation. But in Nyakach, the people told me that CDF is good and it should continue, and I'll go by their decision. Jogo mane kambi rego niang' masoni omiyo rak matero niang' e kambi no dwaro mondo mi piny owacho konygi yudo chudo margi mag niang' mane gichwalo e kambi no. Maeri biro bang' jaket mwandu masani matayo kambi ne yor Kodesa yango ni ok ong'eyo weche mag gope ma kambi no obedo godo kane pok oketo kambi no ayanga e lwete kod piny owacho. Kambi rego niang' masoni ne piny owacho keto ayanga e lwet jaket mwandu Busia Industry e yor Kodesa tarik 10 mar dweni. Okang' mar deso kambi masoni osebedo kakelo paro mopogore opogore kawuok kuom jokanyo e sekta no mar pur mar niang'. Kambi masoni odese kinde mamoko kuom jopur, jotich kod ji mamoko maende timo ohala kod kambi masoni pod bandho omenda kata sukari kawuok kuom kambini. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe motelo chenro mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ne olero ni gope mag jopur kaachiel kod jotich idhi chul kod piny owacho. Penjo maduong' en ni gope mag jo ohala mag sukari kod contractors maende uso niang' ne kambino masoni ma pod bandho kambini to ng'a makoro dhi chulo. Gimiyo propo ma invoice mondo wachul sukari. Achulo sukari maromo 11 million 340 an gi documents ga mana wuotho godo koro kogi class or Saturday to onje ni kambi ong'iew gi jomoko. Koro kane wawinjo ka jogo ng'iew kambi to ne giwacho ni gin gi kia joma ne ong'iew sukari, gin gi mana jotich to kod farmers. Koro wan wapenjore ka wan nikech an wuon bank nomiya 5,500,000. Sirikal ma nitiere mondo owachnwa malong'o ni to pesa wa ma wasetiyo to ng'ano madhi chulo to nego chule mapiyo nikech tich to nego bed ni dhi mbele. Tich sani ochung' mana nikech pesa pok ochulwa maditong' watim godo yorewa ma pile pile. Jogo mayande kambi masoni omiyo rak mar uso negi niang' to pok oyudo chudo margi kuom niang' mane gimiyo kambini. Gin moko kuom ji ma nyaka sani koro chunygi omok bang' kambini koro keti e lwet jaket mwandu e yorno mar Kodesa. Ani idhi peya gari, idhi kawo oda, koro kwa sirikal ni wasabire soni ka to onge duoko minyisowa maber ni sukari wadhi yudo aidha idhi duoknwa pesa wa. Ma wawuoyo kodu ne jogi magin wan kod tabu nikech jowa nigi loan, jowa nigi gope mag kawo kar mafuta, wan gi gope mag jotich mag fortnight mokalo mano onego bed ni wasechulogi to pok wachulo. Wan bende kaka joma chiemo kaka wachiem onge. Koro kaka contractors poko ochulwa, gima duong' ahinya mwadwaro en ni mondo ochulwa pesa
nikech kaka ne wawuoyo iyudo kinyisa wani mondo wadhi mbele gi tich kuom jok manyalo to onge kaka inyalo dhi mbele gi tich ka pesa ionge godo. Koro ka ginyalo miyowa pesa to tich nyalo dhi mbele. Ruoth mane osedhi rutaya John Manyala men achiel kuom jogo eko mane kambini mar Sony ne omiyo rak mar uso negi niang', wach ni nyaka sani onge ng'at ma oseketo gi ler ka utende kod gopegi ma kambini mar Sony koro pon tiere godo. Voice wa mar dwe mar 4 manorumo tarik 30 pok ochul nyaka sani. Wate wasetiyo kendo tarik 1 nyaka tarik 10 dwe mar 5 bende pok ochul to lokruok obede kambi. Komi kambi ng'amo kawe manyien. Ma ema koro ne wabiro mondo mi wawuo gi management mondo mi onyiswa ni ichulowa karang'o. Tarik 1 bende fortnight manyien ma pok orumo ni ng'amba dhi chulowa. Telo manyien mar kambi mar Sony ne oyango ni ok ginyal singo chulo gope ma kambini obedo godo kapok ne gikawo kambini ayanga kawuok kuom piny owacho. I cannot promise you anything which is past. You can ask me anything from today to upwards. Anything ambayo imepitwa, hiyo sasa ni wale ambao walikuwa watashughulika nayo. Mimi nishughulike kuanzia sasa. Yule ataleta mio yake kuanzia sasa, anidai pesa yake kwa hiyo muda siku 7. Gima sani odong' ne jogo ma kambi mar Sony pod nitie kod gopegi en mana bedo kod geno ne dhi chulgi gopegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal kaunti ma Kakamega igeno ni biro bago romo gi jotend riwruog laktache KMPDU wuok tich mabiro malalruok e wi ng'anyo ma lakteche mosekelo ng'ikruok e osiptande mag piny owacho e kauntino kuom kinde mahewo dwe achiel sani. Gigeno ma chopo e winjruok, laktechego ne odhi e ng'anyo ka giywago lwasi marach mar tich ka gimedo ni sirikand kauntino ne orem rito singo margi e winjruok mane giketo e kinde mokalo. Jatelo mochung'ne migawo mar thieth e kauntino David Alila kane loso e kinde nyasi mar hingo jumb dhialo jochiw thieth e kar chung' od bura Michael Omani nonyiedhore e lela ni nok mar jochiw thieth, nok mar yedhe kaachiel gi nok mar osara gin moko kuom gigo ma midhiero ma jochiw thieth go kale. Wach ma kamano bende nosilwedo gi jatend duol mochung'ne jochiw thieth e pacho ka Collins Otieno Ajwang' mane okwayo sirikal mondo oluw chike. You guys and the doctors themselves, I think we are going to get a truth soon, very soon. We have a meeting, I think it is on Monday. We have a meeting on Monday, and I know that we are going to reach a consensus so that these doctors can come back to work. We had a problem with the board, but His Excellency the Governor has made sure that we have the board now. It is in place. And he has actually given directive, which we have to follow so that the doctors' welfare is met fully and they come back to work. They help us to reduce maternal, neonatal mortalities because they are always available from the lowest level of facility, which is a dispensary. Challenges tuko nayo moja ni shortage of staff. Shortage of staff kwa sababu watu wanaritaya, waguzi wengine wanaenda ng'ambo, na hao wakitoka namna hiyo, wale wenye wanatoka na wale wenye wanaingia wanakuwa wachache ukilinganisha na wale wenye wanatoka, na population nayo inakuwa mingi. The parliament has already instructed the ministry to employ the nurses permanent pensionable terms, the nurses who are employed under UHC terms. But now it is a cat and mouse game, but I believe the government of Kenya has the resources. If they mean well for the nurses, they should employ the UHC nurses. Umedo winjo weche manyien mag migago kawuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo, to kapok adhi e yweyo ote en ni Ramogi Ler dala mar Malindi ka Onyango Malie School Wawaria Village. Kaeto Ramogi TV migago Morris Dianga Wood Kamgundo Milton Awuor aneni malere odaka kantire Migori waka waol gi lweny e liete. Kaeto Felix Orlando kata Felix Lando mar Kanyamwadago amor gi Ramogi TV where osiepna okaneno gimindiko maber amosie Ramogi TV kanyo mano amosie Ramogi TV bang' Thapki Choti Sardani koro Parineti generation masani grow to worship
paro ni gik mindiko ok onego some yamo. An Lawi Wuod Adore, an Rinya, aneno Ramogi TV o makare, agi jodala na te. Kaito machielo wacho ni an Eric Pinky kantiere Sibuoche Kanyamkago, awacho ni mos na nyar Kochia, kantiere Sibuor, kata antiere Sibuoche Center. Kaito ote machielo en mar Pascal Olajo kod Pauline Pascal, waneno ni useo makare kabisa kendo wamoso joka japuonj Olajo duto te. Wadhi e yueyo, waduogo bang' thuolo machuok. Unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumani chenro mar purgio hala kawuono adwa na nyisi ni wapuonjore kit pith mar mchele mar pomo. Onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'ena bro gunda di puodho. Koro kanyo ka kusenini takwano tilesenadi tabro dhi kuma koro akecha takwano grains mar mchele tabro go kwano gi puodho no te tanyisi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Mashin ni en mar rego mchele. Kose ai puodho ikelo to warego ni idhi chamo mchele. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Duto teka unusi gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. E kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta.
Machiegni kendo, komiti mar thieth e kaunti ma Nairobi olando loro duke kata bede duke maduong' mar Naivas e kaunti ma Nairobi ka giwacho ni dukano uso mwandu mosekethore. Ka giloso okinyi ma kawuono tok limo moko kuom duknigo, jokanyo mag komitino wacho ni duknigo koro idhi lor matim nonro e wi mwandu duto ma giuso mondo mi kik gihiny ngima jodak ma Nairobi. We are on a first-finding mission. We have walked to almost eateries and supermarkets. Now we are here at Naivas Supermarket, Moi Avenue, and we have realized that one, there are expired products which are being put in the shelves, rendering Nairobians to be at a risk because of the food safety. Number two, we have come up and found that most of people who are handling the food are not being tested. So we therefore, as a committee, resolved that we close all the Naivases so that they can be tested and be given certificates so that they are able to serve the Nairobians. The most important thing is about food safety, and we will not sit back. And we are urging the CEC, Madam Susan Silantoi, to move with the speed to make sure that Nairobians are safe under food. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango sigand gweng' ma Bodi Kolunje mantiere e kaunti ma Kisumo. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakaramogi Ajuang machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwenge wa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge oke kaunti ma Siaya, ofuyo mobro piyo e kaunti ma Kisumo e gweng' mong'ere ni Bodi Kolunje. Nyakaramogi ka iselimo kata isewinjo nying kama iluongo ni Bodi Kolunje, ang'o mabire pachi? We wawinja nena ni jodak kod johala maluorani to pachgi chalo nade e wi nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje. Ndi maji mang'eny chokruok bete. Wan gi biches mwalo kae, wan gi bich bao, wan ga sat, wan gi kobudho, wan gi kagwena. Lakini jogo duto te ka gisetieko ka chenro gi mar uso sechopo osirumo kocha. Tiyudo ka jontie joma biro kacha cha mauso rech, ji mang'eny koro biro kae ma koro nyiepe. Koro mano e kaka wayudo ni nying mar Bodi no nobiro. Bodi ka no ne central place ma en central place matiende gwenge nitie kae machiegni kode, wan gi Kochola, wan gi Wawaria, wan gi Kolunje mapiny ka. Kono wanyiko kete ni Bodi obed center kaka nochake ni Bodi. Ne en center, ochalo gima ochakre gi center moro mane ji rome titime e business moro matin tin. An kano kenda kada ido kana en Bodi. Chiro ma Bodi nen Bodi chiro kan. Gwelo chaki Bodi Kolunje kichoriwo clans adek. Wawaria, Kolunje kod Kochola. Koro mane miyo chaki Bodi Kolunje. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jodak maluorani lieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Bodi Kolunje, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach kuom jodongo mane nitie kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje kendo kaka ne ochakore. Ne en Bodi ma nyiri machon ne goga Bodi ka gimiel to gigo Bodi, gimiel to gigo Bodi. Koro momiyo nokaw miendgi no magi kawo gichako godo chiro ni. Koro kae pap kama ni ji mielie ema nokelo nying Bodi Kolunje. Bodi nochakore higa mar 40 ema ne Bodi ochakore, to Bodi obiro abira kanoromo 57 to nokete center kanyo mane ochak pogi udi mane ochak miyo ji 57 to Bodi nochakore kamoro mwalo koni to bang'e no kanyo mokele ka. Nyakaramogi bang' winjo nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje, we koro wawinja nena ni gweng'ni ma Bodi Kolunje umelandre kod weche kata timbe mage. En kar rech to kendo wan joma nigi kwe kabisa. Koro kidhi Bodi Kolunje to nyaka dhi nwang' rech. Koro mama ema lando ahinya. Wajo lupo, mar ariyo wajo ngware. Mago yoro wanya yoro go pesa. Jowa moko be Bodi ka be chodho kuyo aora kae, wan ga aora mar Wath Lwanda ka olo pi Lake Victoria piny kae. Koro wan wabe waja chodho ka kuyo piny kanyo. Wan wahero tich matek, wan walupo, apiko bende wariembo makata in kating'i to iwinjo na ting'i maber. Then pur bende wan go. To bende nitie dongruoge ma Bodi Kolunje osenyuolo e ngima jodak maluorani.
Budi ni kidongruok koro moko moromo to ka ahinya. Minyalo kwano kaka koro tayani. Chido ma jo county council ochelego koro miyo bedo control. Chon kana neno kan mana ot achiel kama dukni mag lewni kende mane tung. Koro sani dongruok obedo mang'eny choche ginene bache nitie, tende nitie, dukni dongo mang'eny nyalo dhi oko mabiro gedi e iye ka. Wan gi chiro manoger ne mine ma mine nyalo use. Bende wan gi osiptal mwalo kae. Koro mago nonyuolwa ka nwayudo, osiptal to nwayudo, lakini improvement mare to sebet. Chiro to nwayudo ka en na chiro kamano, lakini at least sani en gi mochiel kendo mine wantie in an closed area. And then bende, no se team allotment, ma jiniga allotment letters, kendo allotment plots. Mi yudo ka sani kidhi bodi tibro yudo ka nitie plots mantie within chiro ma ji use. Sekondari ne onge ka gweng'ni. Gisani king'iyo, tiyudo ka sekondari omedre ka ariyo, wan gi moro kanam kae, Abol Girls, to wan gi St. John's Nguruka, ma bende mwalo piny kae. To mar ariyo mane awacho be, gweng'wa ka, bodi wa kae, security light ne onge. Sani waneno ka wan gi security light kae, makata ka wuok ka adhi madho gira moro kowino kachacha, to ler menya ka donjo karoma jo ayuega kacha. Tinde lokruok aneno matin makata ka pneumonia moro liwa matin. Tadhi to ayudo yath adogo dala. Kongo nochakore nayudo ka en mana chiro matin mabe ne wabire kata kwa simbu kuyo to wabiro mama matwa use a lot. Koro sani ayudo komedro hingo kaka ne entie choncha. Tindo gerore nyaka ute mag polisi gi neonge chon tinde nitiere. Kata obedo ni gweng' ma Bodi Kolunje, jodak kwano dongruok achiel ariyo adek. Rem mage ma pod gin go magiwacho ni ka okele alworani to gweng' ma Bodi Kolunje biro medo dongore matingre malo kaka gwenge mamoko. Waonge gi ndara madonjo e chiro. Mano kende kwayo mwan go maduong'. Wan gi police kae. 200 meters from kama wantiene. Lakini Bodi kae gima timore maduong' moingo nyiepo en kuo. Koro gima wanyalo kwayo sirikal marwa. Number 1, kagi nyalo timo reshuffling mar police ma wan go. Mano nyalo konyowa the most. Nikech wa feel ni jogo gisebet ka for a long time ma ji ong'iyo kodgi. Nikech iyudo ka nyaka ne polise go bi. Onge suspect moro amora mosetimruok nade mosemaki. Koro kuo ng'eny Bodi ka kabisa. From Bodi kae nyaka Kombewa is 100 shillings. Lakini sani nitie daraja mano kethre ma ji ok nyal chopo Kombewa. Koro ji koa kae ji luoro nyaka yago. To minewa jowa ma johala tiyo gi pesa mang'eny. Nikech sani koro kia ka nyaka yago en siling 200. To kalure gi ekonomi masani pesa no ok nyal yudre. Koro ndara rach kabisa. Ng'eng'wa wayudo kae koro nyaka ne watiek skul, vijende odonje ngware kae. Jatelo made mak kata nthiwa gi tok tieko skul onge. Wan go boke utewa to jatelo madang wadhi ire be onge. Koro wan kaka Joramogi wakwayo unia. Wan vijende makae oboke watowe ot. Bie uru ng'iyo ni tok timo fombo kae. Ere kaka dang ukonywa. Ahinya ndara wan go marach kabisa ahinya. Iyudo ni samoro ting'o customer. Samoro uwinjo runo titing'e gi 150. To idhi kiere goe kata piny. Bei lor nyaka 70. Koro mano gino hinyowa ahinya. Koro gimwa kwayo sirikal, James Nikal, ong'inwa wach mar ndara ni ahinya. Ndara omukore ahinya makata mitoka ok luw. Koro gima rach ahinya to ndara marach kono nikech kaka wawuothi kata kwadhi Kombewa maonge. Ndara rach ahinya kata sani reja okethore. Ok ober. Koro ndara ne moyo ga nikech kaka wuoth adhi Kombewa nadhi kada chiro kadhi. Market day bi wadwaro ndo bedie manwa propose Thursday. Mondo bodo mi market day mare. Nyakwaramogi mana kamano wasewinjo nono mar nying gweng' ma Bodi Kolunje mayudore sub county Maseme monyiso ni nitiere nyimine kod mege moko mane miel ka goyo bodi. Goyo bodi ni ema biro medo nono ni to igoye yo machalo nade. Ka opogore kod mon Nyakwaramogi wan bende gi bodi mayudore sub county Manyakach. Kuno bende wabolo mondo wang'e ni to bodi makono ento nono ne chalo nade. Omiyo kik idhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.
Erokamano ne Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV e thuolono duto. Wachopo e giko mar weche manyien mag migago. Aduogo kendo sa 10 gi weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.